Okioma. Aparo ni kaluwore gi weche SHA gi, gimonego bed ni ji ong'e ni kichulo SHA, kapok kichulo, for example, anyalo we awach ni osiptal kaka Victoria Hospital ma Kisumu. Kapok kionge SHA, kidhi kuno, kitimo test nyaka ichul. Ichulo nyaka, for example, ichulo 500 kitimo ni. Lakini kin gi SHA, SHA no chulo ni. Lakini be kwa wuok kanyo, ibro yudo ni wan kaka jok modak gi kute, kata jok man gi wach kahera, tests mitimo. Nitie test moko minyalo timni, to chon ne nitie test mani inyalo timni, alafu nitie mani ichulo. Lakini yudo ni kuom tests go, ibro yudo ni, for example, kwa wachi ni package of care. Sani ok anyal make gi wiya, lakini kiluore ka package of care. Wadwaro ni kata kashano, iyudo ni allocation ne pesa moro moket mar timo gigo ing'e ni tin, oko bed no oromo. Kata inyudo ni to seche moko dwarore ni mondo itim gik moko mang'eny. Kaka for example, kaka an ng'at man tie gi 60, achiko kochopo June abro bedo 63. To iyudo ni an kaluwore gi thieth be kaka denda gi NCDs, iyudo ni seche moko gik mabro dwaro ng'eny. Makoro ing'e ni seche kata shano kata kikete, mago gik manyaka gibed piny magine no ketgi e laini makare, makata test madware mondo kik wabed gi pek. Koro mago gik madhi mbele, mago gik mapod wanono, mago gik mapod wane mesa, to ber ka ging'i maber, nikech ing'e ni Kenya en achiel kuom pinje moting'o jok modak gi kute mang'eny e piny mangima. Koro ing'e ni kotim kamago, nikech test moko gin test mar geng'o, yani iluongo ni prevention. Makoro kaka CD4 onego bed ni timona, kaka an onego bed ni timona CD4. Ok ni koro kasebedo matuo, for example, ni kasebedo matuo, ni koro ikitimona CD4 award. CD4 onego bed ni dichiel, kata kitimona viral load, CD4 onego bed ni timona kata once a year, mondo ng'e ni CD4 na chal nade. Ken below 200, mano nyiso na tuo ni an gi gimiluongo ni tinde ok en AIDS, tinde iluongo ni advanced HIV disease. Lakini yudo ni gino ok tim, to onge gik mitimogo, to king'iyo maber, mano is one of the gik miluongo ni stop AIDS standard of care, nikech tuoche kaka kahera, gimoko ma paro ni nyingi gi tek luongo gi kae, for example, ni cryptococcal meningitis. Mago te, kiseyudo ging'e ni thieth be koro chako bedo ni mapek, bede expensive, gigi wechal kama. Koro ng'e ni test moko gin itimo ni periodic, itimo ni routine, makoro micheka cheka, nikech kibedo matuo, to chak thiedhi bedo nengo matek. Mage gik ma